Jonyuol no se yimi vilo kigido Nyar Kochia Era gimbola ni se yudo nyundo ni kelo nyako Nyar Kochia Jolokore Nyeje nunga ni sandi nango Nyar Kochia Mimi giere konde jelo sigo kachandi jimo Nyar Kochia Utemo katano wada tema kime dola Nyar Kochia Nyar Kochia Nigite haki. Hey. Mama noti mwanangu adier. So en wach mane makoro en koko mane wa tapenji mama madam. Ka donge nase wacho ni ok onego bed ni luoke kaka koro kothwe kama to ibi luoko kama to koro dhiek. Do ino kiketho kae? Dana luoko kanye. Madho o data luoko kag thuon. Kosi dana luoko wi. Ok awach ni luoke wiya. Awacho niya winjruok ber. Ok onego bed ni luoko kae to pi mol ka dhi kae to koth bende neno ka chwe. But they sami biro kamae ni romo gi mama moro kanyo ma dhogo tuotwo kamae onego beno ko nyaluko lakini akage motime ode. Oh. Koro tinda we tiyo tij ke ateka adoke ohand mon ma dhogi tar ma dhogi otuo donge. Koro amanyo mon ta usonu ma dhogi otuo. Ne apenji kineno mama moro gimonego beni duoka ni yes or no. Inene koso kinene. Te ang'o timore kendo? Akia koro we aglewo ni kora kia. Ne winji kanyocha nyisu kana wacho kae maber niya. Odingo wasolo muom ka. Pesa kae ma wang'iyo go kaka wanyalo keto CCTV wang dede inyalo kawo iketo kacha. Tineno kaka ng'ato biro kiketo moro kacha ticha iketo moro kacha. Tineno kaka ng'ato biro. Haya. Wamany kata pesa mwanyalo solo to waketo go internet mbui. Ma okithagri gare gine. Aeto wamanyo gine security. Weche dhako moro makoro ni penjane. De koro je watchman mi penjo wachno ni ko bendo neno ng'ato kae. To kurwe golo pesa. Ineno ko mana dakie chon. Gik mingi sagote mane tiji landlord kasto wantu wachule rent. Man gik mingi sago magik moka donje. Alafu ka ng'ato dwa kwalango kwanza in. Temea. Aliye juu mungoje chini no seduogi ka. Koro kama ni dake go to zilizopendwa. Koro kae ma wantiere. Koro ni dwana luokni. By the way, dongi nyadhi luongo na jaodi kita jari cha obioko nyaluoko. Gibiro dong. Wuon paru ni kanye. Who is written here? Eh? Who is written? Niko hapa mama. Eh. Habari customer. Welcome. You are wanted for dress. Wanted ni kumaanisha? Yawa. Yani ikia Kisongo yawa. Karadieri joluo monge Kisongo. Okay, anasema anamtaka marinda. Nguo marinda. Okay. Iko. Ya wamama, watoto yangu. Sasa mimi nauza nguo za watoto, rinda nauza za watoto, na jampa za watoto, na jampa za watu wakubwa. Yawa, kara kuri itima ngwenda raka. Ma ukidhilora lora idhie dala mondipuri yawa. Okay. Anamtaka nguo long sleeve? Hapana, siuzi long sleeve. Okay, anauza wapi? Dress iko pale kwa ile duka. Umeona ile duka? Dress iko hapo. Yawa, ma di lora gini. Amesema anauza wapi? Nguo napata pale. Oh, ile. Aya, sawa. Welcome. Asante customer. Hey, welcome. Asante. Nyawegi. Amos. Berainya. Idak koni? Anadaka. Adwaro ni konya matin. Inyalo ng'ena mama moro miluongo ni Nyar Kochia. Nyar Kochia? Nyar Kochia timo gang'ono? Ok ang'eyo lakini apano loko mano hindi ni matindo tindo. Kochia? Ok ang'eyo Nyar Kochia da. Ok ing'eye? Nyawegi. Ber. Berainya jaduong'. To akia ni di konya. Labda koro kaseng'e gimidwaro. Adwaro mama moro miluongo ni Nyar Kochia. Nyar Kochia? Odak koni? Odak e area gi. To ok ang'e ni kanye kamili.
to otimo tich ohala koso ndike. Ok ang'eyo maber, lakini aparo ni dibed notimo hindni matindo tindo. Yawa. Nikech kae to Nyar Kochia ng'eny, kata nyathi en gi nyathi kose? Ok ang'e sigand nyithinde ahinya. Jaduong' mano bobedo matek. Nikech Nyar Kochia to ng'eny. At least ding'eyo kumotiye kata ka otimo ohala. Kata nying nyathine. To at least mano dwa neno kaka wakonyi. Dobedo mabet yot. Mano koro nyalo bedo matek jaduong'. Koro watimo nang'o ya? Tema. Samoro ibo yudo ng'at mong'eyo. Abro temo dware ane. Onge wach. Erokamano. Erokamano jaduong'. Yani gika machalo taka gi jogi okwalo nyaka yawo. Nyaka taka ikwalo yawo, en ukame machal nade yawo. Kung neno kwano mana go. Dina ket pesa ka, dong mago bede na gilal go. Papa jo mariek, nigi pesa jo mariek. Pesa wakano ka. Jaber nang'o? Adiyo maber. Mwesimiwa nitie. Nitie. Adwa neno mwesimiwa. To ben gi appointment? Mwesimiwa ng'ena abiro nene. Koro mweshimiwa ok nyal neno without appointment. Dhichuno mondo idog book appointment, ibi another day. Ineno, mwesimiwa emaoro wach kende. Ni Nyar Kochia mondo bi onena eman koro kae. Ung'e nantka. Emamba nyisi ni ya, ok nyal donjo kucho without appointment. Nitie gimiluongo ni appointment. Koro the book has to be next time. Makora sichopo kae to mwesimiwa nemne room makacha. Okinyisa za mwesimiwa obi kae mondo wawuo kode ya. Ne, kik wathagre, ok nyal nene. Alafu nyari ma Sylvia mane nyalo kele ka anytime tinde onge. Koro I think you have no any other business. Jaber. Andunga wacho wach mwesimiwa mane room ka. Oka wach Sylvia. Wach Sylvia to olonjo kae nade. Koro without appointment, anga nyalo kele ka dong Sylvia to onge ka. Koro there I do next time, the book appointment. No gine maniketo ne Sylvia no tije gimo bi onge. Ne, nyari ma Sylvia oketho tije kende. Ine maniketo ne Sylvia tich nyako. Wedukri koda. Ine maniketo ne Sylvia tich nikech Sylvia sadi no sedonjo kiwango makoro Sylvia nimna PM mar mwesimiwa. Asomi maber, sawa. To ka tija ne midwa ketho na, to ka dije mano. Koro wuogi ketho tich. Koro ka wuok kama okaneno mwesimiwa. Ani manisi ni wuoka onge gimi kitimo, ok idhi nene. Ka wuok kama okaneno mwesimiwa. Mweshimiwa ok nyal neno without appointment. Nyako bebiri koda. To kase wacho ni ok nyal nene, ok nyal nene. Ani masani control gimoro amora ka. An wuon office ni. Sadi Sylvia onge ka. Koro onge ok nyal nene. Dan mna gone mwesimiwa kura. To kunane ni line. Wach kura onge ka wacho gi appointment. Ne, mama wuok ka ike na sa. Onge kama biye. Wacho ni onge kama biye. Mwesimiwa. Manisi ok nene, ok idhi nene. Without appointment ok nene. Makata dinyocha waberi gi oduma. Ne wapidho kae, sande koro dongo. Tapenj. Ang'o momiyo landi ochido kama indi to nawe ini mondo iti? An donge ineni koth nyocha ochwe kae, ka koth nyocha koth ochwe to lumbe gi tipiyo. To koro alwora mar plot kae bende ineno ka kiyweyo an ng'at achiel kenda ng'at achiel. Koro iyudo ka yweyo kamoro to makwa nyaka gi lweta. To koro emanyocha nyiso jopango go, tenant go, mondo wakonyre go. Koro ng'ato ywe paw dhode to abenda yweyo kuonde mamoko. Mane kama wach mar ni dhot ka dhot golo siling 50 ne nowuok. Jaduong', mano miriambo. Ka ng'ato nyisi mano ng'ama riambo, Nyasaye achiel mipolo malo. Ikuong'ori. Jaduong' ane wang'i ka. Ok item. Temo polo malo, pok atimo mano. Ng'eni kitimo tabro fwenyo. Ibro fwenyo jaduong'. An onge gima asetimo machalo kamano. Mago joma ketho nyinga. Koro osewacho ni nwang'o apinji ya. Ing'e mama mane nigo tel mane iluongo ni Nyar Kochia. Nyar Kochia.
Ang'e. Ok mama marabora marandere. Ok rabora to randere. En mama mofundore kama. Ok ofundore kaliech kama, lakini ofundore matin kama morom. Mane na pare ang'e. Ang'e nyaka kama odakie. To kene madwani mondo itera kuma entie. Okuyo kagolo ne ogudu mos. Walu kanye. Ok de wadhi kata mana nyoro. Watim nang'o? Walu ka koso wadonji koni. Ine ming'e kuma wadhiye. Wadonji koni, kech koni ema nitie en yo maluoro to donjo mana kuno. Ero kamano. Kasongo. Kasongo. Amuka. Ichame mana gi kaba. We, idhi muonyo lweti. Chieni. Ya mama ni gimunyi lewi ya. Penji ba. Ngima teri nade. Tera matek bwana odi ka gosiepna. Okimanya kata mana tich moro ati bwana. No, in boys na janta stand go. But in makuri nyaka yier ni dwa timo janta mana. An gi janta sade tari ga design. An gi janta mar tingo wuode cha. An gi maru thegi mar nyonglo cha. Alafu an gi mar sagodi lakini chini ya maji chamo sadaka. Koro nikech ang'iyo mar wuode be kami jibro penjore ni to mbuguru cha mutingo kasogo koso kasonge mutingo mbuguru cha. Maru thegi be kami wadhi e plot wakwalo gik ma important. Ini kwalo gi nyithindo. Uri ngene. Orio. Wan maber. Kasongo. Anyalo loso. Nyameja. We ngama nyako. Nyameja sauti. Ngama nyako. Penji gi mama ber. Bana weri gi ngama nyako kosechako wuogi ng'ato to wuogo bwana. Kasongo. Table di nade? Abeni dwa wacho koda weche waya. Chaki penja ng'ato ya. Table de nade. Sauti. Kasongo. Tula dos. Umeru unega. Poka fanyo kare ma janta bitime mtaka. In matchmaker. Nyameja. Kan wewe. Uduod rukuloso mechi ugo design no. Kaso koro ongeza sauti. Koro uwa. Kasongo. Table ni kayo. Sauti Manya kin serious. Kise yero tiji. Kasongo. Nyar Kochia. Everybody bossa. Dance. Wakelo ni nyasi e ot kama intiere. Wan gi jothum manigi huma kod thum mamit moloyo. Wajanja meditate puonjo ji gimoro ganda ma okeo jo kanyada. Kae ema mor nitiere. Giko juma ka juma, mana Ramogi TV, Lind Ramogi kod DJ Kolo, tayo ni chenro maliet mar thum dagmor. Ngeso ka ngeso, sang'wen otieno. Biro machiegni Ramogi TV. Chirni dwaro suru. Nonsense. Jotend county bedo keto kech mbele. Boni chulo gima boni dwaro. Ogimoro moro gi tijwa kata gima nyuolwa dwaro. Maua ma plastic atero kanye. Chieng' wacha dieri ok en chieng' dhao. Ng'anyo chakre kiny. Ang'o marach ga kodi mama? Pamela, abiro arrange for everything. Abiro chulo gimoro moro midwaro. Peso bondo en pi wang' jolupo e nam kae. Pesa en pesa Otieno. Jochiende modonjo nyathina, jochiende kwelo. Achiko were mbi Yesu. Kabisa. En ga lemo mar okombe kose mar glass. Mana Ramogi TV. Odiochieng' ma inibiro nyuolo nyathino, inibiro bedo gi hera mar ng'ama miyo. Ting'eyo ni nyathino ni tibiro bedo gi ratiro kuome. Bende inibinja? Tinano ok en lek ma an adwaro kende. En gima ochuno na bed go. Koro kata ang'o matimre an nyaka bed gi nyathi. Yawa Nyasacha, wakale gik matek ahinya eka mondo wamini timor. Ingiparo kaka inibiro bedo gi nyathi moro mapiyo piyo? To konchiel koni, nitie ng'at moro matemo ketho keny mari miseloso. Nyar Kochia. Naika tena sabuo kai.
Adwa ketho. Okinyal no mondo without appointment. Wuok ketho na sa. I am very mama wuok. I am very busy. Aonge sa Okonyal neno jatelo. Mama ne obiro kae, no odwa neni without appointment. Asenyise ni okonyal biro o insist ne koko mokelo kae. Onge asekwere to otamore magi koko magi jatelo. Koko kae mokelo mana kae. Donge ni anene. Okinyal neno jatelo without appointment. Jatelo, donge wacho ni ng'ato ok neno without appointment. Mane go en office mar public. Maka uni office ka okonego bedu ng'awo dundo bila ng'awo dundo. Jatelo imbe wacho ni stand ni in call appointment cause without appointment. Nekech kawuono ni appointment, kini onge appointment in kani. Ne kono kelo koko kae. Kani office ka to ng'awo dundo kidongo. Akelo koko kosini mi chako kelo wa Silvia. Wa Silvia maini mne ndiki badhe mi ketho ni. Silvia no ketho tich kende. Wek ng'awo dundo ka ani office ka. Bet nyako ma winjo wach. Mane go en office mar public. Winjo? Koro en ni ji donjo without appointment. Mane kaka wase agree nekech ni kia kuma intie. Mana wacho ni kama. Ka ng'ato biro ka ng'ato onego bed ga appointment. To ka pon onge appointment, to idem remorse. Tiduoko duondi piny. Excuse me teacher. Nyako chi. Iwinjo? Nyako ni wang'o kolo kudho kabisa. Ne kaka wang'o chikore patui. Ma nyako ma wang'e tek to kata koro kogono. Ne, mane go en office mar public. Winjo? Dhano mang'eny donjo ka. Ka pon ng'awo duondo no onge tich matire ka. Anto gigi ba gana ol gidin gi joma chan kamagi jatelo. Nyar Kochia. Akwayo mos kuom mosetimre. Okotimre maber da. Abende gino komora da. Ing'eni ni mikwayo ng'uono ta ng'uono ni debe ni ene makwayo. Dok kan ng'uono di pare. Akwayo mos ahinya. Kendo gima kamano konego bed ni timre office ka kata ka antie kata ka onge. Office ka onego bed gi order. Koro mama na ywak ni bende na winjo. Ne winjo ywak maber. Ba wacho ni okonego bed ni Nyar Kochia gini thagre ka ani kom. No. Okonego bed ni Nyar Kochia gini onge gima timo ni thagruok ema gichama chama to ani sirikal mana gimiyo kom. Ani ma gimiya geno. Koro gimwatum. Nakuma. Mana ngini nyalo makrigo. Nyalo komi bet moro. Erokamano jatelo. Kata ka nitie gimoro midwaro timo, I think mano is a good start. Erokamano jatelo. Yes. In wapuoyi. In keleno chieng' kura. Sa achiel gokinyi. Wan wasedwa kiba koro wan oselandi. Erokamano mar. Jabe dong ni neno ka gini ne yot. Iluongo jatelo tabuoyogo. Ne wasetieko. Ne. Jatelo. Erokamano. Machiegni ahinya. Nyar Meja. Saneno matek. Okin kendi. Anto wadwa nene matek sana yao. Ni kata gima cham onge, kata kuma ninde onge. Apenji Nyar Meja. Plodi kacha donge nyalo keta muda bid ni kiateka yao. Kiateka? Mondo pesa na ulal? Pesa ni lal manade. Pesa ni ok nyal lal. To kichamo pesa na? Kanyal chamo pesa ni. Kadi pona chamo to mano pore na apoya. Pato ang'eno kanyal chamo. Inchwa ni nyalo tero ng'ato ng'wech? Nyalo tero tenants ng'wech marach. Bana tero ji ng'wech an kata chief magwe dala wa ong'e maber. Iwinjo? Anyalo tero tenants gigo ng'wech magi chud kata mana 5 days ka days gi mek chudo pokoro. Kaso ngontie kijana more plot kanyo. Kijana no se sanda ma serious. Kijana man? Kijana mama kanga ni. Kijana mama kanga. Zabi? Zablon, yes. Zabi. To Zabi tinde ok en makanga. Zabi tinde goranda. Chieng' moro ayudo kaka Zablon goranda malich maburu mar bao chamo wang'e mawe mana ni msunga dwa kwa ginene kwa kony. Koywe wang'e kama wacho ni owaga nyanga fwenyi. Kara mana Zablon. Zabi karang'o matimo ya Zablon. Mana kaka uchandi ni kaka nochando kata mana table diere mane table chokore. Table samoro ne yude mana koidho wiye no pondo ni table ni kik yude mondo chud pesa. Kasongo. Kidwa na konyo nyaka in be ikonyo. Akonyi nade ya? Adwa ni tera kama jamano tiye. Ateri? To donga ng'i kumuti nya teri kata sani. Ai. Warito. Waluka wuono nyaka miya rent. Karol. Mama mimi ko bet kan Nyar Kochia ni. Manigo en tuon mobilizer marabet kamine neni. Miyo ni eno makra maka chama moko me kijiji o makra maka gumon mang'eny ma enie chiel lady margi. Jatelo wacha ne stand ni jidonjo with appointment or without appointment and all the confusion. Ineno Karol gima wacho ni ng'ato ka biro office ka onego bed ga appointment. To kapo nono odonjo kama onge appointment. I-book ne appointment te kapo ni eno ko otami nyano bahari ndasi kanyambi go na sim tabiro tadil kode. Miyo ni kiwoyo go marach bi kapo no ka iyo wang.
bodhi kijiji kacha onyalo ketho nyinga buket na kura mathoth kabisa bukata ino kinyalo ka an onge tich ilimo yudo tich kani to jatelo kata ambe ko nego ya tiyo ka ofisa ni kucho ko ne gik mikelo na ambe gikelo na koko mambe kata koro wiyo kutima ber ema wacho ni kata mani go keno ofisi da ofisi ni sani onge ngato to ofisi ni odich malich omiya kelika ni mak ofisi ni kangato kopo ko yudo secretary moro for the time being itiyo ka ko yudo secretary moro tibro dok mani tiji machonja sawa sawa ko mo kado ofisi ka winjo maber bed na ko dimre ma onge ma wacho ma wuo kata wuo dhano sawa koro abende ari ka wuok adok matin to kapar ka dhi bodha hina ka poni ngato nyalo dwara ka onge to inyalo miya appointment makiny to ka en na gimo chuna hinya to inyalo gochona sawa some bosses onge kata stand very confused okay ka nikawona appointment kia kinya appointment kia without Carrot. Mani wacho nani? Ano kawuono ko jana meditate. Wawuok mondo meditate. Machiegni? Donji? Machiegni rwachie. Ero kamano Karibu bet. Ber ahinya. Kamano. Intie makare? Antie maber. Aya, karibu bet. Ero kamano. Ndalo mang'eny. Ndalo mathoth. To matinde ok aneni kata ka chief ni ang'o mondo timore? Mago weche mag ndalo. Bedo ga kamano. Mano ber. Kamano, jaduong' ne dwa neni. To anto kendo kalony gi jaduong' pok aromo ga kode. Asegombo neni mondo agoni erokamano kuom tim mane itimona. To mano to ber mane mokanyal paro niya? Parie ni alwar piny e dhoot moro ibiro mikawa kanyo mitera e osiptal mothiedha makachung' to kona ni ng'ama nokeli noweyi kaka wasechako thiedhi. To kendo awendo gi wach ainano pok atimega gimoro ainano kata sura nini pok aromo go jaduong'. Mano kare dibed ni nyako chia ma wadwaro en nyako chia moro nono nikech ng'ato ok nyal kawi materi e osiptal mawe kithiedhi aeto chako bedo nokiayi. Aeto in mana kare jaduong' nikech kani iwacho wachnino to aparo mae nyako chia mang'eyo nikech en motelo ne weche mag children's home makae. Kata ka nyithindo nolalo kelnwa ka chief kata ka jomoko ne tuo oyudore e gweng' kata kolal kuka nokelnwa to gin ema wakelo negi. En nyako chia mang'eyo to en motelo ne kae. Koro ka ni nyisa wach mano timore no ng'ama nobiro e pacha maduong' ne en. Onge wach nyiko chia ng'eny. Lakini to kenan. Onge wach wabro dware ang'eni wabro yude. Nyiko chia in fact e gweng' ka nyiko chia ng'eny. Ang' itima ne uchunguzi mondo wayuda nene nyako chia mane. Onge wach. Wabro watim manyo kwa yudo tabiro mana koni. Nikech koni en bendi in bendi ng'ama ng'oko. Ok dang' ikony ng'ato to wiwili kaka ne konye. To jaduong' bende obiro elero tiend kaka nokonye kata wechene. Ok dang' wakawe ka ng'ama wiyo kethore. Koro wabua many koyudore tabiro loso kodi abiro nyisi. Abiro mor kabisa. Erokamano. Onge wach. Wago erokamano. Wamalele Yesu wamalele ni Yesu. Anasumbuki. Mama. To makawoni mora ni dwa loso nwa chapat golani. Ajebo. Dogena kawona mwani an matedo. Adwa loso ni alayo gi chapat. Makuru madhi abeda mus. Alayo ne do wuotho kuome. To mi mora ni mad. En wach mane. Nyasaye duong. Ineno. Dong ingene wuotho to matin toche ni ok ine kata shopping India secure. Mama, kwani yudo ot? Manyo mane kiseloso nyaka kateni? Mane, mago shopping, mago marinda lipa. Leuni? Ng'ang'eya. In tim niya. In donjo i fresa na pi bed mos. Miluokri. An madwa loso ni chiemo micham. Ile dong inene kako be. Smart.
Mama. Ajibo fundi no wang'oya ni bukore kwalo materionda okonyalo sonago kitamba. Mama, tapenji. Tinde itwango ga lewni gi material mar katen. Ma ok mar katen. Ok ne gik moliro go berna. Mama into ipo nega Nairobi ka. Metna. Mama. Dibede ni pesa momondo ti omi mar ohala eminyogo gik moko. Ajibo ang'e budgeting. Ang'e budgeting. Donga timo budget. Kana mama kasri. Tim piyo. Adwa nitie ka okodi ji ariyo. Wadhi wanyiew gik monego bed ni wanyiew mar ohala. Adi to in madwaro mondo idonji gine iluokri mondo. Ret midhigo ni. Ang' nawuok matin ka duogo. Ayudo kendo kitwango moro gi material mar mattress. Yola. Ajibo ni akia fason yawa. Rairi. Utije unanyisi ma. Itimo kati chadi pass. Itimo kati chadi to kunya chulo. Ya nyame jamusi. Imoso ng'achule gope bwana. Itiyo kati tiendala to kinya chula pesa na. Yawa. Nyameja ano wuogi bath. Wase wuoyo bathe for long. Bathe manade? Chule pesa ne ka e. Nyameja ya dunga se wachona buchuli ya. Ang'oma ya nyameja satema kuri yuane dual tin gi gope. Kasongo. Kawono watingo stock. Manya dundo charom kodi. Ina mi mano. Mama. Maro mabas nandi. Mano bas nandi. Nyameja dongi yona akago skodi ajandara ya ang'o matimi. Anwa winja ka ko winjorega. Tunang'o pok ikelo na best rent. Nyarmeja. Ing'eni jok mopidho yitiki gi osemiyo chawa wan jok ma wiwa chalo sufria gi. Very true. Chul gowi. Miya pesa na? Abu adi mi pesa. Ing'eni saboro ilit naga nikech nyathi kich. Kochopo godhiambo to kikelo na pesa na. Nyameja adi kelo ni pesa, adi kelo ni godhiambo. Ya Nyarmeja, nyathi kich mami uni to tero pesa kanya ng'ano mi pesa sani yae. Kasongo. Ing'eni bi rucho chezi. Gibondo ni no. Tifwenyo nade. Ne. Nyameja adi manyi kenda. In fact okidhi bi ye oda. Adi biro kachopo nita abiro nyake odi chuli. To inyew nyaka perfume okibo chumba na tidum sweat. Say what? Perfume. Say what? Kijana nego perfume. Mama maduong kan gi ndiko modhi. Perfume no chwanya kabisa songo ndio yakanye yawa kasongo. Mama kumacha je manya sai. Fundi no nyakinyisa. Ineno? Fundi no be? Mama. Yawa. Okawuondi. Teka kuru oka 1500. Aneno wang amoso Jaka chief. Anano mulo. Otiyo ka chief? Podi tiyo ka chief? Apenji madhi, otiyo ka chief? Magi e joma ne timo na harassment kanyameja plot kana tedo. Kinde na emano expire koro. Dongi yie ni malipo ni hapa binguni? Kata na we tich ka chief en dunia ni. Magi jok mano maki? En to ken. Jatelo. Bera inya japolo. Bera. To ingima. Angima ka siling. Ingeni mwanenore mogik? Be ok nwanenore. Nakalo ndara moro kanyo, taneno ka ng'ato wuotho mbele na. To thimbo tacho ni ng'ani tome. To daka matene gori piny e tie gate moro. To dhani ng'eno kali. Awacho ni ma dhano wadwa. Dong masudo mabuti ni, tawacho ni ang'eyi. Dong en mana ting'i materi osiptal yaw. Kare in Nyar Kochia manotera hospital.